plan ma jo Homa Bay moloso. Joshauri yako wacho ni wan gima chando wa ni ka koth chwe to piterowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar bero kuonde dak adek e boma ma Homa Bay kono mar bero ngima jodak. Wani mwago kura jomang'eny jomvuka. Lakini olemo mamiwa okuromre kod kuchwa. Koro wadwaro 2027 jokumwa bro siro chakruok governor nyaka MCA wanwang'o lemo moromre kod koka korwa. Onagi e kaunti ma Mombasa jiwo ni jogi mochung' e lemo mag siasa mondo misir motegno. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Dichuo moro e kaunti ma Nakuru onego wuode kaeto kawo ngimane tok gwandruok gi minode. Machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Ogai maduon buch DAP-K Eugene Wamalwa ogolo kwayo ne duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC kotelne kod jakom manyien Erastus Ethekon mondo ne ni yiero manyien ma 2027 obiro tayo makare maonge mibadhi moramora. Kano twak e romo manobago gi jotend duond burano e log tich margi, Wamalwa nokoni e dong onego chikite ne jo Kenya moketo geno margi kuome ka girito neno kaka duolno biro tayo yiero madundo e kuonde mopogore opogore pacho ka. Kaka ranyisi mar gima biro e yiero ma 2027. To ka wadhi nyime en ni onagi e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ywak ni kata obedo ni kwan atamalo maduong' mar ombulu ni e lwetgi lemo ma gisebedo ka giyude telo pod ni piny mokalo kaluwore gi pogruok manie kindgi. Magi koni timore ni mar moko kuom jogo ombulu e kar chung' od burano osebed kilombo gi jogo chumbu mag siasa, gino mamiyo moko kuomgi loko kura kendo dhigo ombulu e kuonde chung' od buche ma libamba kochopo kinde yiero. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. En romo mane obagi gi oganda luo modak e od bura ma Jomvu e Mikindani mar twak ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche magikoni gisebedo ka gikale to chutho e kinde ka kinde bang' yiero. E romono mane otelne kod Jackton Madialo ma en MCA ma Mikindani, thor mar wach ne en pogruok manie kindgi, gino magikoni osebedo katimore kata obedo ni gin kod kwan mathoth mag ombulu manyalo miyo gi yiero jatelo magihero gin giwegi. Wanyalo wacho ni klasani wani mwago kura jomang'eny jomvuka. Lakini olemo mamiwa okuromre kod kuchwa. Koro wadwaro 2027 jokumwa bro siro chakruok governor nyaka MCA wanwang'o lemo moromre kod koka korwa. Koro wadwaro sama fight bonego swara. Pagos wano piny. Wale bwana miya ama miya bad. To kama no bad anwa mut. To kama no mut arania matundo. Nikeni matundo no. Bende meringo. Wan kako ganda lumo sebeti siasa ka higi ni mang'eny e Mombasa County ka. Ni mwawacho oganda na biro bedo achiel. To wa identify kuonde ma wadwaro. Ok nwa bedo joma ng'ane konwang'o ni ng'ane obedo kama. Kwa hivyo wabe nyaka wabi kwa senye nwan mabor ka wan jodak to wan gi namba wani be nyaka wati kodo mondo benefit wa kaka jamii ma joluo. Pogruok makama gikoni osebed kinyayo gi jogo chumbu mag siasa mikoni opondo e igi kendo lombo jomoko malok kura migoyo e ute bura kata e wards mag libamba bang' yudo mit bilie. Ndalo campaign idhero wakajo gobiro bwana gigori uru. To kwa sori wele bang' election joglal kwanegi. Kendo wabonegi waboneno bang' election richiegni. Gikawo kaka jembe makusopuro tikawo iye dragola. Koro ndalo pur mochopo koritengo gi. Ntek kwa ni ko ber. Nadi nyalo pur. Koro ma wacho no enough is enough. Mano will not happen again. To onge oganda mabet kama ginyal poro wach. Nyaka wabed gi karwa mopore wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya. Sani inwango ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings ma miyo luor kabisa. En masani en kaka political kendo leader. Koro nyo bedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno to political leader moyierni owuok kanye to nengo mare en ang'o tere kako odwa keto wakana achiel kako oganda onagi mondo mi wach achiel. Ne bende gisiro wach bedo gi jaloso margi kaka onagi e od bura ma Jomvu mar rakore gi moko kuom midhieche magikale moting'o weche mag ohala, somo ka achiel kod siasa e kind weche mamoko. Jowa e piny koni ng'eny jodak kuonde ma kubeyo sana.
to yuto gin piny. Koro gik moko ka empowerment, kaka employment, kawuono be chiwo scorecard mara. Tanyiso gi kabisa with evidence. Dr. Madialo, wa podho kawuono kaka spokesman marwa mar Jomvu constituency. Ene jawach marwa, ene wuoyo marwa mar Jomvu constituencies mamoko. Oyere ne jawuoyo mamargi nikech wan waonge e ward makono kata constituencies makono. Waseyudo hama warituru girwani, kik wawe girwani mondo dhano kawe. Mae gima Nyasaye miyowa, warituru. Obeduru ka dhako maraneko ok witga nyathine. To kode kata koth goye kata mudo lil, edo to kode kanyo. Jowerwe wanu? No. Nikimaliza kazi, nitafanyishwa kazi. To wan joluo wawacho no, gima Nyasaye nomiya ok anaweni jachien. Gima Nyasaye nomiya ok anaweni jachien. Mani gima Nyasaye omiyowani. Dr. Madialo, ok wawe Satan. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jagoro maduong' e migawo mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo josiasa makwedo piny owacho kuom siasa ma ok rum kowacho ni jatend piny William Ruto tiyo maber kendo jo Kenya dhi miye thuolo mar telo nyaka higa 2032. Montari mane wuoyo e sikund primar mar Agriculture e sub-county ma Kuria East ne owacho ni tich ma osetim kod jatend piny William Ruto nenore e gwenge duto ma Kenya. Okone oganda ni jo Kuria mondo med mana chung' motegno kod jatend piny William Ruto kowacho ni gwenge ma Kuria oseyudo dongruok mathoth e bwo William Ruto. Rais wetu sasa President William Ruto amenipa kazi, tumepata pesa kidogo, tunajenga classroom. Kama hangenipa kazi ningekuwa DC huko, mimi naumia huko na singe hata mungekaa hivyo tu. Hata leo singekuwa hapa. Sasa mtu ametupatia kazi, tunaona matunda. Tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa watu moja tu peke yao? Ogai Madun Buch DAP Eugene Wamalwa ogolo kwayo ne duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC kotelne kod jakom Erastus Ethekon mondo ne ni yiero manyien ma higa 2027 ota e yo makare maonge mibadhi mora mora. Kano twak e romo manobago gi jotend duond burano e log tich margi, Wamalwa koni onego chikite ne jo Kenya kendo geno margi giketo kuome ka girito neno duolno kaka biro tayo yiero madundo e kuonde mopogore opogore pacho ka, kaka ranyisi mar gima biro timore e yiero ma higa 2027. You have many Kenyans, over 50 million, who have entrusted you, Chairman Ethekon, with your commissioners, with great responsibility to safeguard our democracy and to ensure that you preside over a free and fair election that will truly be a historic election that might see Kenya joining the ranks of countries like Botswana, countries like Ghana, countries like Liberia and Nigeria that have had one-term presidents. The annals of history are beckoning to you and your team. Do your patriotic duty and make history. Do not be afraid, be of good courage, and do what is right and what is just and what is democratic according to the will of the people of Kenya, most of whom are saying 70%, actually 80%, that the country is headed in the wrong direction. Sirikan County ma Homa Bay komakore gi riwruok ma ok mar piny owacho marango wedhe mag alwora sani koro ikore masidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mopogore mantiere boma ma Homa Bay. Maeri en bang' kawo pach jopiny e kuonde dak mopogore e bomano kamoting'o Shauri Yako, Makongeni kod Sofia e wi gigo ma sirikal onego tim mar neno ni kuonde dak ma kamago obedo makare. Chenrono geto tieko midhiero ma jopiny osebedo ka neno e kuonde dak ma kamago kamoting'o keto alwora mochido obedo maler,
loso dundu ma keyo pige mag minyaga kaachiel bende kod keto teyni e kind mamoko. Gavana Gladys Wanga gi jata tije maduol mag Global Center for Adoption noyuoro. Mabeto gi Akiba Mashinani kwa wacho ni mondo walos plan, kik obed plan moa loka to biro dhur ewi jo Shauri Yako, jo Makongeni, jo Homa Bay. Obed plan ma jo Homa Bay moloso. Jo Shauri Yako wacho ni wan gima chando wa ni ka koth chwe to piterowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Gik ma giwachogo emokete i plan no. Koro plan no dhi bedo launch ka wachope devolution conference. Ng'ato nyalo penjore ni plan to konya gang'o. Onge yo moro amora minyalo yudo go pesa madongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhi timore nade dhi tiyo. Mane momiyo plan muhimu. Ng'ato nyalo penjo biro mane wach plan. Plan ema kelo pesa. Ema inyalo tangne president ma piny moro ni my plan kendo my gima jo Shauri Yako ne dwara ahinya. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives, to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the People's Adaptation Plan. For people here in Homa Bay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever People's Adaptation Plan, which is presented and being incorporated into the overall development plan of this county. Dichuo moro onego nyathine mawuoyi ma jahigni 4 kanomiye sum bang'e no to madho sum ne en owuon e kar dak mawa MCA Kachmon Bura ma Nakuru North. Min nyathino olero ni gima kamano nokel kod ywaruok mosebedo e kindgi kuom kinde malach. Ringre ji ariyogo noyudi okinyi ma kawuono gi jirende ma osebedo ka ok nengi kuom ndalo. Obila nochopo kanyo kendo nonro mar yango wach tho ma kamano dhi nyime. So wakati ilifika masaa yake ya kukujua ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye kumleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. Sasa nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado ako na afya na bado ako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule. Ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga. Sirikand Kenya koro yudo sir mar $1.7 bilion mabiro konyo bero sekta mar wuoth ahinya te okang' mokwongo mar gedo mar gach reru mawuok e chuny boma ma Nairobi kochomo Syokimau. Kaluwore gi jatend migawo mar weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi, gedo mar reru no igeno ni biro chakore dwe mar 11 higani kendo pod gimanyo yore mamoko mag medo yudo sir. Korka kore jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir owacho ni gedo ma kamano biro konyo chwalo dongruok mar piny Kenya kendo biro chiwo thuolo bende ne joket mwandu e boma ma Nairobi. The total cost of the pilot phase 1 project is estimated at $3.9 billion. We have secured financing of $1.7 billion, that is about 44%, with the government's counterpart financing of $389 million, and this leaves a financing gap of $2.2 billion for the success of this phase of the prioritized projects. The critical components of the prioritized integrated transport system to decongest the Nairobi Metropolitan comprise of the Nairobi Railway Central Station project as the key first mover project, supported by 2 BRT lines, that's line 2 and line 3, commuter lines 1 and 2,
the SGR link from Syokimau, where the current SGR terminates. Expression of interest has gone out. We are waiting for replies, which we expect to receive by the end of August. And we hope that will then allow Kenya Railways to go ahead with RFPs on the technical side, but also will allow National Treasury to issue an RFP on the finance side so that banks can start to begin offers and to start that negotiation process. Jagoro maduong' mar riwruok matayo tuke mag adhula e Afrika Veron Mosengo Omba ogoyo tik kendo bedo gi yie ni Kenya oikore makare mar bago tuke mag CHAN machakore ayanga tarik 2 mar dwe manyien. Kanowuoyo e kinde manotimo limbe e alap ma Kasarani gi Nyayo, Veron Mosengo Omba nokwayo jo Kenya mondo yuor kar romgi e tuke mag CHAN kendo miyo mijing'o tim maduong' mar Harambee Stars. Mosenga Omba noten gi jatend migao Salim Vuria kaachiel gi jakom riwruog FKF Hussein Mohamed motelo ne Kenya, Uganda gi Tanzania bago tuke mag CHAN. Pinje adek gi bende timo ikruok margi motelo ne tuke pinje Afrika mag AFCON higa 2027. This is all together one competition. 3 in 1. So 3 of them, they are doing well. And the coordination of very well, exchange of formation very well. I think that this is we have to learn from here in Africa. To see 3 countries, they put effort together, they put resource together to deliver this competition. This we have to learn from this. This week we are taking through simulations on matter security. On Wednesday in particular, we will have a security simulation training, just basically also to ensure that we don't take anything for chance. And therefore I want to call on all Kenyans to provide the required support to ensure that we have a great hosting of CHAN 2024. Erokamano nyakwara mogi kuom thuolo mari. Waikoni mathoth mabro kelo ni ang'ich welo saa 1 kod oimore saa 3 gi sani. Atieke gi kanyo oriti an Milton Ochieng'.